at risk. Luoro nitie ni jopuonjre matimo somo mag lony manyasani nyalo koso yudo tije pachoka kaluwore gi lwasi marach mar ohala e Thurka. Jolony sekta no koni kata obedo ni nitiere lokruok maduong' kendo sani jopuonjre ma somo lony manyasani medore ahinya e pachoka to manyiri kata kamano tije mathoth iyudo kata magiyudo wuok mana e pinje maoko ka Kenya to pod odong' nono. Jafwambo mar thuolo nitiere kod ler mathoth. Higa ka higa kuonde tiegruok mathoth ahinya to mag tije lwedo sidho simbo ne jopuonjre ma osomo lony manyasani okenge ma opogore. Magi kama oting'o lony mar kompyuta IT, midusa korka lony manyasani ma dho ngere dendo ni software engineering kod coding e kinde mamoko. Nyaka sani kwan mar jopuonjre mariwore mar timo somogi medore ahinya to jopuonjre manyiri ka thothgi to gin ma osesomo nyaka e rang'iny mar degree mamoko kendo yaro mana sombgi. I had a degree in international relations and psychology, so it's quite a different field for me to come to this side. It's all in the head. If you're mind to, you can always do it. If you say you can't, you're right. If you say you can, you're also right. There has been a definite increase, which is fantastic. I think it also shows with the kind of technical mentors that we have. So we have an increase in the lady technical mentors that we have, or female technical mentors that we have, that has gone ahead to give courage to female students. Penjo en ni ang'o ma omiyo ji yaro sombgi ka ochomo lony manyasani. Adiera ma jolony yango en ni tije nokie pachoka, kendo thoth jopuonjre matieko sombgi manyo tije e pinje mag joagunda ka thothgi mawuok e Afrika to gin jo Kenya. Gilero ni poni piny owacho nindo e itgi kendo oko manyo yore mag chiwo tije ne rowere, Kenya biro wito wiye maliw mar rowere man kod rieko kod lony. There has been a definite shift of our graduates looking for opportunities outside the country just because of how small the job space has become within the country. Organizations outside the country are willing to pay a bit better than organizations within the country. So there was a big challenge with developers within the country. That's whole of developers that were shifting from one organization to another. That has actually really slowed down. Maduong' magilero en ni lwasi mar ohala ok berie pachoka, miyo jo ohala manyalo gombo keto ohala magie Kenya mondo ndik jolony nok kendo yiero ndiko gi mana ka gidar kendo gidhi e pinjegi. Maybe the one thing that we need to do is to consistently create more opportunities for businesses to thrive, because if the environment for businesses to thrive, the environment for businesses to work in is actually doing a better job, a good job, then we have more developers coming into the businesses, right? So if the economy is doing well, businesses are thriving, then we'll have more job opportunities, that is for sure. E kinde ma piny Kenya medo dhiro somo mag lony manyasani, ahinya to e kit somo manyien mar CBC, riwruoge mathoth osewuok oko mar siro jopuonjre mondo tim tiegruok e lony manyasani, lony magikone to konyo mana pinje maoko. Judith Omondi, Ramogi TV.